Riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo riwruok mar uchaguzi platform ogolo siem ni piny Kenya nyalo yudore e bugo e yiero maduong' mabiro ka ok otiek tulo ma otenore gi weche mag siasa ma osebedo ka nenore pacho kaendi. E romo margi kod komiti od bura machung' ne keto e tim pend chik, riwruoge mag Transparency International, Mzalendo Trust kod Center for Multi-Party Democracy dwaro ni olos chik madhi tayo pesa ma jochung' nyalo tiyogo e kampen, register mar jogo ombulu kaachiel gi bedo kod twak e wi lony manyasani ma IEBC dhi tiyogo e yiero mar higa mar 2027. Chris Owino nigi ler mar wachni. Bang' jumbe bura mag tulo e romo mag siasa mag kweth mobalo kod sirikal, riwruoge mang'iyo weche mag yiero e bwo mabul mar uchaguzi platform ogolo ywak margi e wi medruok mag tulo ma kamago, gino ma giwacho nyalo keto piny Kenya e bugo motelo ne yiero maduong' mabiro. E twak ojiwo duol mar IEBC kod obila mondo okaw okang' mager ne josiasa madhi nyime kod timo kampen mohiu kod jogo mamuocho tulo e rombe mag siasa. But we are not taking into account where that money is coming from, how much is being spent, what it is being spent on. And now we've also been talking a lot about the issues of violence in the campaigns, the issue of payment of goons, the problem of voter bribery, vote buying, ID buying, all these things are happening. But no one is watching how the money is moving. Jonjore madonje siasa magoji mabaji gi kidi kata mitiyogo malkero koko e weche mag siasa be wayalo ka. Wadwa ni wane ni chike olos maber kendo sirikal otiyo motegno. Ok wadwa weche njore e kampen. Wadwa ni kampen itimo gi muolo, ji ok chwore gi pala, ji ok gore gi runge, ji ok negre. En gima itimo mamos mane demokrasia. Mano be wayalo kaka wuon. Kaka yo mar mi jochung' duto thuolo maromre e yiero maduong' mabiro, uchaguzi platform dwaro ni od bura los chik madhi keto kiwango mar omenda ma jachung' ka jachung' nyalo tiyogo e campaigns. Koro nwawinjore ni wadwaro nokel chik ma neno kaka ji tiyo gi pesa e weche mag campaign. Nikech sani pesa odonje campaign mang'eny ma joma tindo kata joma mine ok nyalo yudo thuolo mar timo campaign maber ka pesa ema koro ema wuotha aweyae e weche mag siasa. Manyiso ni jomibadhi gi joma timbe gi richo man gi pesa mabandia ema biro bedo kanie siasa. Mopogore gi mano, uchaguzi platform bende dwaro ni jokanyo e weche mag yiero bed piny kendo goyo mbaka e wi lony manyasani ma IEBC dhi tiyogo e yiero maduong' mabiro. I think the first starting point would be the country to make a deliberate consensus on whether to retain Smartmatic in light of all the adverse mentions that have been made not just locally in Kenya but also regionally. Mabiro bang' kweth mobalo kod sirikal bedo kod to e wi kambi mar Smartmatic mawuok e piny Venezuela mane otayo yiero maduong' mokalo. E komachielo, uchaguzi platform wacho ni register mar jogo ombulu bende nyaka go kogno mar golo nying jogo ombulu mane oseng'ielo rengo motelo ne yiero maduong' mabiro. Komiti mar CIOC bende dwaro ni IEBC omi omenda moromo matimo ikruok ne yiero maduong' mar 2027 bang' IEBC ywak ni gin kod rem mar bilion 22 tok od bura miyo gi bilion 42 kuom bilion 62 mane gikwayo. Kodong' jumbe 77 to oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mabiro, jokanyo e sekta mar yiero onyiso luoro margi ni piny Kenya pok otimo duto madwarore mar bago yiero ma ohianga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.